Erokamano ahinya. Kaka nawacho Cleophas, mondo mi chenro mar kelo ji kanyakla e yor tije odhi maber, nitie gima iluongo ni political goodwill. Political goodwill ni nyaka wuog kuom governors manie e kombe mag counties go kaka jotendgi. Nikech ing'eyo sama sirikal manyien odonjo to pache gi dwache. Koro jogi nyaka gibed ka ging'eyo ni kata mana boards moket e counties go manono yorego mag tije gitiyo gi chik, gitiyo gi sheria, gitiyo gi chik. Koro samo ing'e ni governors ka donjo to gidonjo ka giwacho ni mina jogi tich, mi jogi tich, mi jogi tich, to jok mamiyo tich gi to mana anyuola achiel, mana jok moa e dhoot achiel. To chik dwaro ni nitiere percentage ma nyaka bende rwakie jogo ma ok oganda mathoth e county onogo. Koro gima duong' moloyo ni seche ma wago mbaka ni nyaka governors bende bedie mbaka ni mondo ging'e ni to ere gin kaka gin, ere kaka ginyalo siro chenro mag boards mag log tich mandiko ji e tije e counties go. To mogik, adwa wacho ni en adieri ni tije milando e counties nitie nikech chik nitiere manyiso ni ok inyal lando tich ka onge budget, ka ofis no onge, ka onge establishment no e ginene e county no. Koro tije milando go nitiere, gima duong' en ni wadwaro political goodwill kendo wadwaro ni boards mag counties obed protected, oket chik mo protect gi gi sheria. Ang'e ni gibedo protected sani to ok ahinya nikech governor ka ok dwari to owacho ni jo assembly ogoli kata ochieyi achieya gi ng'wech oloro ni ofis kae to miyo tich ok dhi kare. Gima wadwaro en ni mondo boards obed protected, omigi their own budget mondo ka gichiko ni giloso gimoro, giloso yore tich to gitimo tich koluwore gi sheria ma ok ging'iyo bathe koni kata kocha ka giluor ni ginyalo wito tijegi. Agoni erokamano ahinya mano Mheshimiwa Jared Koyo ma bende en jakom mar riwruok moting'o makelo kanyakla jokombe duto mag otelo mag ndiko ji tich e counties mopogore opogore. Nyakwar Ramogi Jwang' mano ema kelowa e giko. Sharon Odundo owad owad erokamano ahinya kuom ote mar Ang'e maber ni akono wenda ni magi ote moko madhi bedo kaka wasomogi kata kok thuolo masomogi odiochieng' ma kiny twak pod ntiere mana kaunti ya Engineer Lazaro Kanyamok ote mari bende ne wayudo kar ka kaachiel koda ka Ruth nyathi Ochieng' erokamano ahinya gi jogo duto mokete kar ka nyakwar Ramogi Jwang' en mor marwa Brevin Bravin bende Otieno wacho kanyo ni oluwo chenro ka entiere kod Dani erokamano wacho ni aluwo chenro ka ntiere gi Dani mano Perez Adhiambo ka gintiere kacha daraja Mananga Erokamano ahinya kuom neno kendo kete chenro okinyi ma kawuono iwacho ni nitie kata kod Ashley Awuor nyakwar Ramogi Ajwang'. Ote ma wuoro kar ka wasomo ok wasomo wayudi ane odiochieng'no ma kiny.